Ni endi makosa moro nitie kar paro mar ODM gi paro mar jo State House gi eki wapogore matin ma makosa. Koro ka en makosa kamano to wach ni yawa chama piny samoro ondiek ok ochamo. Gik moko both ne ji kata kier moro nya bedo kumoro. Wawe weche gi eki wadhi mbe wadhi mbele. Ma gin Mano e ema kaka onego giduog e chama, ok ni chama ema dhi manyo. Kaka an aneno. Eh, kaka nikech chama nokoriembogi mondo gidhi kumoro. Nikech ing'e ni mane president biro Nyanza, Baba Raila Amolo Odinga noluongo governors magwa gi MPs magwa mobedo kodgi piny monyiso ni adieri ka ker biro wang'e ni nitie ng'ikruok moko maprongo matin ka gi kacha ma ok wayiere go e wach sirikand ni endi ahinya ahinya kaluwore gi yiero manyocha okalo ma pok otimne audit mwaneno kaka ochomo yo to mago wanyago mbaka gi bang'gi. To kata kamano katiba marwa dwaro ni king'iyo weche mag development e yanga mamalo, joma nyalo bedo joma nyalo wuotho kodwa maber, manya tayowa, manigi structures mag dongruok, nikech katiba oketogi kaka executive gin governors magwa. Nikech kaka MP gi senator wan jogo eko mang'iyo, watimo oversight, wan nyapara mag jogo eko matimo dongruok. Imiyo gi pesa to wan wang'iyo gitiyo gi pesa no maber. Koro ka governor nya timo ema timo dongruok, kwadhi e gwengewa walos gilos manifestos mag gi maluwore gi weche mag dongruok, giket e lwet governor to gitim ang'owa, governor owuogi gi